Tielo mar adek mang'we kinda ma Chepsaita cross country oyaw ayanga odiochieng' kawuono e pap ma Chepkalemtar kaunti ma Uasin Gishu. Chieng' ma kama oyaw ayanga kod jachung' ne ng'wego Faruk Kibet koyango ikruok ne ng'wego biro bagi tarik 6 dwe mar 12 higani. Ng'wego higani biro ywayo jong'wech ma ok tin 10,000 mawuok e pinje ma ok tin 20 mabiro ringo e kidienje 12. And if you continue in the same tempo, if you continue giving the support that is necessary, I think in 10 years, this event will be something else. We want a combination of education and running. We need people to train. The competition of this year is going to be tough race. And we believe that our athletes, young people, we want competition. This round time, we'll ask our old people like Kipkoechia to stay away from the race so that we see these young people competing.